Kama intiere kar kanyo ikonwa ni en e gweng' mane to jopiny wacho nade kotenore kod twak wan go kawuono ka warango yiero mar duol mano mar governors kata council of governors gi ting' magi ma gintiere godo gi tich ma gisebedo ka gitimo machiegni. Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwawuok e gwenge ma Katito ma bende wakeloni wechegi achiel kachiel kotenore kod kaka yiero mag duol mag governors tiyo ka bende gikonyo oganda gino ma bende dho ngere dendo ni Council of Governors ka iketo yo machiek ni COGs. Abiro teri achiel kachiel ir jopiny ma Katito mondo ginyiswa ni to gin giparo nade yiero gi kata ka iyiero duol mar governors bende nitiere gigo ma jogi timo ahinya motudore kod dongruok mar japiny koso gin to pachgi chalo nade. Machiegni abo chako kodi amakoni chak mana gi nyingi king'iyo kamera mondo imiya pachi kotenore kod wach ma wan go. An gi nyinga iluonga no Odhiambo Job kawuok Katito ka. Adwa wuoyo e wach mar duol mar gavana. Adwa wacho maler ni duol mar gavana e gima pok osekonyo raia nyaka ne yiere. En duol mok wang'e kore gatache. Ne wan gi geno sama niyiero duol mar gavana ni nitie kaka ne gidhi kedo ne jopiny e sharing weche mag dongruok mowuok e gavana e counties mamoko ka duogo e county mamoko to ma pok waneno. Omiyo duol mar gavana onego wuo kendo wit kucho. Koluwore gi wach mar Gachagua, en midhiero miwuoro ma wan kaka joma tindo nwaneno ka Gachagua ng'ama ne ber ne Ruto sama ne giyierore koro oduogo bedo marach ne e sa mogik. Mano gima timore kendo wapuonjre kaka joma tindo ni kare siasa samoro en gima onge nengo ahinya. Koro an kaka raia mawuok Katito ka, agombo ni kaber to giwe Gachagua oti higa 3 modong'. Erokamano machiegni. Bende iparo ni yiero mag duol mar governors konyo oganda koso tijgi gin ang'o malong'o mowinjo gitim ng'i kocha? Gi nyinga en Charles Otieno, an jadak ma Katito ka. Duol mar governors no eri ok osekonyo jopiny kabisa nikech kata tich ma gitiyo ok wang'e ni en ang'o. Ok wang'e tich ma gitiyo kabisa nikech kata sani oketgi e committees moko ka maparo ni nitie allowances moko ma giyudo giketho pes jopiny kayiem nikech gima gitimo to onge. Mano gima duol onego keth kabisa. To kawuoyo e wach Gachagua to waneno ni gima nye national ema senate odhi otim nikech bwana no osebedo ka nigi weche moko maricho richo ma pogo jopiny en gi obedo ng'ama tiyo e region achiel. Erokamano ahinya machiegni mana mapiyo piyo. An awuoyo wach Gachagua, Gachagua rudi kasi. Nicholas Odhiambo, tosha. An Pastor Julius Okode, kawuoyo wach mar riwruok mar gavana adwa nawach ni ok osebedo kod impact ahinya ne raia mantie piny kaweyo tich mag governors as individual in their own countries to kata nye gisebedo ka giyiero jotendgi bang' thuolo manuok pile kod ka pile to ok wasewinjo gik ma riwruok gigo golo manyalo chopo kuom raia man piny. Omiyo an riwruok mar jo gavana to ok aseneno kokonyowa. Impeachment mar deputy president to naneno noromo godo nikech naneno ka nye giloso sirikal kod His Excellency the president to nyo ogolo siri mar dalano te to kata mana piny kaka idak kinyuomo dhako magolo sichi oko nyaka igole oko. To mogik agone His Excellency the president Ruto kuom donjo weche mag jo kanisa ma ni kanisa mondo osiyol osuri. Onge kaka sirikal lamo Nyasaye kendo lamo Nyasaye through kanisa kata sirikal wuok ni supervise Nyasaye mano ok nyal. Agone His Excellency the president kamano kuom donjo e wach mar osuri mar kanisa. Erokamano. Luonga Eric Onyango Gwaya. An kagolo pacha e riwruok mar governors ok konyowa kaka wan jopiny. Gi struggle gidhi e otende madongo dongo gikatho pesa madongo dongo mondo okony jopiny. Ni gibedo giloso go wechegi makare. To ok nyal weche ma ok kony jopiny. Gino an awacho ni gino rule oko Council of Governors no. Mar ariyo mar Gachagua. Gachagua owinjore mondo ogol oko nikech ka en e vice president ma Kenya monego bed ni ok ga agoge nikech kaka nyo wuoyo e mbele jopiny en chalo ng'ama ga agoge ni sirikal en mar en kambi ma ji man gi shareholders. Nyiso ni kare Kenya ka kare ni en kampuni. Nyo odhiero ahinya. Machiegni biparo ni duol mar governors mong'ere kaka Council of Governors miyieroga mondo mi okony japiny. Tije en ang'o to bosekonyo japiny nyaka ne yiere? Chak gi nyingi king'iyo kamera. Nyinga iluongo ni Julian Atieno Otieno, an ja ohala ma Katito ka. Kwadwa wuoyo e wach governors go, an aneno ni An wach maduong' madwa wuoye ka en wach thich oko Gachagua ni. Gi mar duol mar governors kiparo ka bende konyo jopiny. Duol mar governors ni an ok ane kokonyo jopiny. Ok ane gima okonyogo jopiny nikech wan kaka mine matimo ohala, wasiko gi sida sida mingi ma kata gibed ni gitimo gigo nini buche gigo to wan ok wane kuma konyruok wuoke. Koro kawuoyo wach Gachagua, to Gachagua to aneno ni an kaka gi pacha, aneno ni kane giwuok to giwuok gi te nikech seche ma gari ichako mi nini manyien, mi jotich manyien, to onego bed ni iyiero ji chako tich machielo, ji donjo te, ok ni golo conductor tiwe driver, nikech sama ne gidonjo ka gintiere gi te kendo ne gipuoyonwa kaka giber giduto. Ere kaka koro kogik e kore to ng'at achiel rach to ng'at achiel ber. Erokamano, ng'ama chielo mana mapiyo, duol mar governors tijgi gin ang'o to biparo ni gikonyo jopiny? An gi nyinga Josephat Bonke Bunde, an ja boda boda Katito ka. Gi nyinga en Bonke Bunde, an ja boda boda ma Katito ka. Duol mar governors pok nawinjo gima gitimo, kata project ma gise launch pok nawinjo. Akia kata chair mar Council of Governors. Nawinjo mana ni oyiere, to ok ang'eyo ni ang'o tijgi maduong' en ang'o. Mano kende. Erokamano ahinya, mana mapiyo katieko. Okay, an giluonga Fred Otis Otieno mong'ere ni wuod Nyakindu. Aja boda boda ei Katito ka. Awacho wach mar governors ma ukelo no odiochieng' ma kawuono. Governors onge gima timonwa kata achiel, kendo gima gitimonwa onge. Omiyo kargi kanyo to onego keth oko. Kadonje weche mag Gachagua, Gachagua aneno ni onego golgi te, nikech kaka iwinjo yawa osewuoyo, jogi noyier gi ticket achiel kendo noyier gi gimoro achiel. Ere kaka wagolo achiel to achiel dong'? Omiyo agombo ne jopiny kata jo Kenya wachak process mar kaka wagolo be Ruto mondo odhi dala. Erokamano, machiegni atieko kodi. Pimna ni nitiere duol mar governors ma bende ong'ere gi dho kizungu ni Council of Governors. En riwruok mar governors kowuok e counties mopogore. Biparo ni duol no konyo jopiny koso tijgi owinjo bed ni en ang'o? Chak gi nyingi. An kawuoyo an Ben Takinyi. An kawuoyo kanyo to kaneno gima jogo konyowago nikech gi sani kata an ahoka ma e gima aluoko kendo mapuonjogo nyithindo kendo be machamo, to ok ane kata gima gikonyowa godo nikech osuru mwagolo kaeri gidwa ni ka gineni igolo osuru to osuru no ero gima gikonyowago onge nikech be koro kwanono mos wayudo kaka koro example koro Gachagua no kinono kembe mane en godo mang'eny, mwandu ma en godo mago mana osuru mekwa magolo kaeri ema gifaidika go to watu wajiteseka. Erokamano ahinya, atieko kodi. Wawa makni gi kamera. Okay, ma Lilian Atieno, chi Nyakach. Gachagua. Biparo ni duol mar governors konyo jopiny to tijgi owinjo bed ang'o hasa? Ok gikony jopiny ahinya nikech corruption ni malo seriously. Most of the resources, funds, gin ema gi enjoy. Lakini japiny kaka an bibi mwana biashara wahinyore kabisa. Wa hustle from morning to evening. Iyudo ka gimiyudo malong'o onge, nyathi kwamo go e dhoot, nyathi ok dhi school to gin gi enjoy malo kocha cha. Ka nitiere yo moro ma ginyalo loso ma jopiny bende winjie mit devolution mane baba okelo to giteme gini baba fight ne for years to ok konywa. Erokamano. Gachagua odhi dala kabisa. Gachagua odhi dala kabisa. Owe sikonwa gi kia Mount Kenya, kia Mount Kenya. Mount Kenya manade? Milima, milima, milima. Aende nyumbani kabisa. Erokamano. Gi nyinga luonga ni Elekea Tiang' kata wagi Joy. Aja boda boda ma right Katito. An duol mar governors no an ok ane gima gikonyowa kabisa nikech mokwongo wan gavana Anyang' Nyong'o. To kata kaka wan jo boda boda waonge kata shed mwabete kae. Chieng' gowa, gik ma gikonyowa go onge, mana ni osuru ichoko kuonde gi iywego chiro, chiro kendo lil, ndechni kende galagala. Koro governors go gin gidhi adhiya dala mondo yier duol machielo manya konyo ji. Onge gima gikonyowa kabisa. Koro kaka Gachagua, an gima anyalo wacho kuom Gachagua, Gachagua nochaji ahinya. Koro sani be onyalo wuoro ni koro en be obedo raia kaka jomoko. Embe koro timne kaka notimo ne ji. Inya paro kane ogo Raila to ogo Uhuru. Ogo Raila to ogo Uhuru. Koro sani wan e morwa kabisa kendo wa celebrate kabisa. Erokamano. Erokamano ahinya, atieko kodi. An kaka Kasera awacho wach achiel. Duol mar governors to ber nandi. Kendo ber ndi. To jotelo ma wantiere moritowa ema ok konywa. A support wach mar dhi dala mar Gachagua. Giduto owinjo gidhi te. Gachagua to gidhi adhiya te sirikal no te. Erokamano ahinya. Mana kamano Cleophas, mago e moko kuom paro miwinjo kowuok kuom jopiny ma Katito ka thothgi giwacho ni duol mar governors kata ka nitiere to onge gino ma bende ochwalo ne jopiny e yor dongruok ka gikwayo ni kapo ni duolno owinjo bed ni bedo to owinjo bed ni ging'i ni japiny ma piny kaendi yudo konyruok emomiyo no oyiergi mondo mi loch gwenge okel konyruok machiegni gi jopiny. Kotenore gi mano biwinjo ka bende gigolo paro mopogore opogore motenore kod thicho oko e apis wach mar jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ka ok kamano kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod twak ma wan go kotenore kod tij governors kata duol mar governors ma bende ong'ere gi dho ngere ni Council of Governors kata COG. Cleophas an kuomi. Agoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Jodak ma Katito lero e yo makare. Iwacho ni gimulo mana governors matin to thothgi wacho mana ni Gachagua, Gachagua odhi adhiya dala. Erokamano kuom paro. Adong' gi dakika achiel kendo romo saa ang'wen nyaka oromo jongo ka masani welo pod antie go e studio kar ka kaduogo wamedo nono gik ma jopiny wacho gi gik mantiere kar ka kotenore kod ting' kata tich mano mar jokanyo ma koro oyier manyien e komiti mopogore opogore mago mag tend duol mar governors kata council of governors ma pacho ka mondo wabed ane kod ng'eyo ni gigi ere kaka onego bed ni giridore ma gichop ne jopiny e kor gwenge ma opogore opogore. Akaw yo masani kaduogo twak dhi nyime kik idhi mabor.